e yor chik. Mano nyiso nang'o? Ing'e no Justice Muguye Thandi. En Jakenya marie kabisa. Kikawo thuolo makende kendo somo ruling mareno. Malong'o. En karibu pages 50 gi wiye. An asesome. Kendo ng'ata ma okil Kamaloka biro nyisi. Ni Justice Muguye Thandi was being extra careful. Ruling mareno. Konchiel owacho na diere kuma diera chik nitie. Pen chike be nyaka luw. Ok onego bed ni ng'iyo weche mag siasa to kodhi chiwo orders magi mogik. No koro nyaka udhi mbele mondo uchak tijni mapiyo piyo. In fact immediately. To weye kamano. Ok onyisi gi ni bang' jumbe 3 kata bang' dwe achiel ada mondo uter nyinge joma osepuodho ni Ruto mondo appoint. Ok owacho. Nikech ong'eyo. Ong'eyo very well. Ong'eyo very well. Ne ok onyal timo kamano. Ni gini nitie stakeholders manyaka bedie involved. Koro an gima anyalo wacho gi sani en ni focus ma Jokenya te odhi e bunge. Waket focus marwa gi pachwa te e bunge. Kiyawe juma manyien tich ariyo. Mondo bunge oket tesre mondo odiri wach manalo koni mapiyo piyo kaka nyalore. Mondo chike mo midamo loko ochak loko mapiyo piyo mondo wadhi mbele kod wach mar constituting IBC. Kod gik mamoko, ok IBC kende. Kaka nyisi, ne report no oting'o weche mang'eny. Oting'o nyaka weche mag nono kaka ne yiero mokalo cha otimore. Okay? Oting'o kanyo. Kendo report no wacho ni bang' ndalo 21 kapok ndalo 21 orumo. Ka report no bunge osepuodho. Nyaka chuoga put mar ji 6 ma ji 3 moa korwa koni, ji 3 moa kucho. Madhi tayo weche mag timo nonro ni kaka yiero mar higa mar 2022 notimore. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni pono ni nonro idwa tim e wi ang'o kendo to doho noseng'ado ni yiero notime yo makama mano ase jatend piny nosechamo mama dhi mbele kotio nonro mane kendo midwa tim makoro pod idwa tim pono ni IBC nokotimo yiero yo makare.